Ora nyokoro mo Juang kendo wantiere kar kae chenro mar rupiny chakore ayanga sani koro ka wantiere twak mokwongo ka wadwa piny mona mathoth bedo kae ka penjore ni tije mantiere to gin kanye kata mage mabede ntiere kar kae tije mo Juang ka sirkal nodonjo migawo no matudruok kete nyaka kanyo gimano digital economy ne thuolo mag tije onyuole pacho kae gigeno mano mar dag wifi kata dag mbui ure pacho kae ero weche mag ohala be itiyo kod lony manyasani nyakora mo Juang. Kawuono wadagoyo mbaka ni kod jolony mondo mwabeda ne kod ng'eyo ni to chal mar wach en mane, tijegi bende gintie, jogo mosebedo kata ka winjo ga tijegi bende gin lek moro ma sirkal ni godo makare mwanyalo wacho ni kawuono to mae gi mae dhi bedo ka timore achiel kachiel nyakora mo Juang. Arwakni machiegni adhi bedo kodi kanyaka giko kawarango tije e mbui gine yo machal nade. Kawuono antiere kai gi welo adek. Wendo mokwongo ni e studio mano ma Kisumu mabendo wada tudre kod achiel kachiel okinyi ma kawuono ang'amiye thuolo mondo miyango mosa ne oganda okinyi ma kawuono bende kodwa osekonwa kanyo en county ma Kisumu kono wan kae kod Caleb Nyoiro mano ma en director mar zone 01 Kisumu. Caleb oyawre kendo machiegni ahinya okinyi ma kawuono e twaka ma kawuono. Erokamano, ichiew nade? Ochieyo makare Nairobi ka mana in. Kendo an director zone 01 Kisumu. Erokamano ahinya. Weche thoth ahinya ma pod wada mako kar ka ng'ina ng'ikono mathoth kotenore kod kaka uyiko ojende kata joma tindo ne tije mopogore opogore. Kapod antie Kisumu kanyo, studio ma Kisumu bende antiere gi wendo machielo. John Opiyo en jalony e weche mag mbui kata arita e mbui midendo kata ni cyber security. John Opiyo oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e Ramogi TV chenro mar rupiny. Oyawre kendo to one day man see man with them and getting some kind of start the festival but we don't start and the Africa and the opportunity that I shop was started to be given one way like Africa and then digital platform Johnny inyalo medo mana duondi matin. Erokamano kilo fast falling. Erokamano an connect kae dala mar Kisumu kae county ma Kisumu koni nikech county ma Kisumu kanyo be is the host mar First Africa Festival wantiere kuma jo Africa nyiso nyadhi gi kitgi gi timbegi juma achiel ndalo adek mosedongi. Koro antie dala mar Kisumu aneno kelo twak mondo we weche mag tudruok weche mag mbui kendo en gima ber nikech koro wan Kisumu kaka wantie tudore weche mag erokamano kendo nyiso ni kwara buge dwaro moro ma gintiere ni gichop machiegni mondo wabed gi twak makare. Erokamano ahinya John Opiyo. Bende nyakora mo Juang watudore kod Dr. Mark Matunga. Kama okinyi ma kawuono otudre kodwa kokalo e yor mbui bende. Kawuono wan mana e yor mbui mar mae mwalose kawuono. Dr. Mark Matunga tudre kodwa kowuok Kendu Bay Town mayudore e county ma Homa Bay. Oyawre ahinya jakom mar AI Labs arwakni machiegni chenro mar rupiny okinyi ma kawuono. Erokamano ok ang'e ni iwinja maber. Awinji maber. Natudre gi jowa duto mag TV Ramogi ka an Kendu Bay
biro kendo Beika, kendo Homa Bay County, Nyanza, loso weche mag ikruok mag rwako ker. Ing'eyo ni ker biro biro kawuono Migori, kiny en Homa Bay County, en county kaeto Lucha Kisumu. Wabiro konyo weche ka kod kacha mag rwako ker e Nyanza, Luo Nyanza. Biro kamano. To sani an Kindube. Kendo ber itimo maber nikech watudore kendo e yor mbui mamano mag weche mondo wawache kod erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakoro Mogajwang', kinde mokalo ma en ajenda mosebedo ka idhiro koda sirkal mar Kenya Kwanza, mane en jatend migawo machon mag weche mag mbui Eliud Owalo ne oloso kendo nowacho ka nitiere degi mago mag wifi kata mbui midhi yawe kor gwenge mopogore opogore gi mise mag loso tije ni ji matindo. Ne oloso kinde mokalo ka nitiere kar tiegruok moro mayudore kaunti ma Nairobi. Wawinja ni kinde manoloso ka nitiere e apisno mana tipo moda winjo sani, to mano bende lek ma sirkal nitiere godo. Kato bang'e ang' awinj paro ka wuok kuom jolony montiere godo e studio kinyi ma kawuono. Wawinja ne kaka noloso kinde mokalo. In each and every ward, in each and every constituency in the country, we are going to set up a digital process of training the youth and also getting jobs for the youth. Kazi yetu sasa ni kuleta makompyuta, kuleta internet, kuleta walimu na vile vile kuwaunganisha vijana wetu na wasichana wetu na kampuni kubwa kubwa za kiteknolojia huko ng'ambo ili wafanye kazi kwa kompyuta. Mano Eliud Owalo mane ni jatend migawo mag weche mag tudruok pacho kae koda yuto e yor mbui kata digital economy. Achakori Dr. Mark Matunga, ma en gimoro bende machiegni gi dhod chunyi kendo isebedo kae keluwe kata kinde mokalo. Iwinjo kaka oloso kendo kowacho kanyo en tudo ojende, jogo ma chuo kod manyiri gi tije mawuok e pinje maoko. Bende en gino ma sirkal osebedo ka dhiro, to bende en adier ni otimore pacho kae? Cleopas, adwa nyisi maler ni an awuon kaka Mark Matunga. E tijega masetiyo te chakre Amerika higni 20 mokalo. Tich masebet matiyo ne Microsoft kuom higni 10. Thothne ne e yor mbui higni 10. Kachaka weyo Microsoft en kambi maduong' mar computers kata mar technology or software owuok e piny Amerika. Tich machielo to natiyo gi kaka bang'e tachaka dhi e kambi mar Intel, mano bende en kambi mar computer mar jo Amerika. Kaka bende East Africa to kantiere Kenya ka. To jatenda mane atiyo ne kata mawatiyogo kana ne Intel jatenda nen piny mar Turkey. Manyiso ni thuolo matiyo Intel higni 5 go natudra mana kode yor mbui. Nok en jatenda mani chiew idhi ofisi bed ka itima ka jatendi ng'iyi. An jatenda nen Turkey. Ndalo manatiyo ne Microsoft jatenda nen Amerika. Manyiso ni e kit tijega masetiyo kata mana sani ma koro naseweyo Microsoft ma weyo Intel ma sani koro ayawo kambi na awuon kata kembe na mamaga matiye. Thothgi bende pod atiyo e yor internet kata yor mbui. Nyiso ni ane gima na duto mar tich mopogore gi tich manatiyo kana Amerika ka benefits. En tich matiyo e yor mbui. Ma an awuon an ranyisi e kit ngimana ni atiyo e yor mbui. To Cleopas bende adwa chaka nyisi wach machielo mathoth ji bende ok ong'eyo. Nyathina ma sani graduate
kadwa college mar USIU. High school mare otimo e mbui manyiso ni online. Mathina machielo masani koro ni chogo ma mbui ma higni 12. En bende sombe masani osomo e yor mbui. Ma bende obeda ot keto ne computer jok ma puonje ne moko ni Amerika, moko ni UK, moko ni Kenya ka. Gipuonje e yor mbui. Manyiso ni an ngimana duto nyithinda gimara mar tich kata mwandu na aseyudo e yor mbui. Sani Jono Pio Brumisi ni tich ma bende watiye cyber security itiye e yor mbui. Mano kela e wacho ni wach mar tich kaka moko kata wach moko an awuon an ranyisi ni nyalo tiyore e yor mbui miti ka misom ka indiscipline e yor mbui mabende ibet successful ngimani. Sani tije matiyo thothne atiyo ne kambi matimo negi consultancy en kaka kambi mar Facebook, kaka kambi mar Intel, kaka Microsoft, kaka Google, gi Amazon or AWS. Mago kembe matiyo negi mane yor mbui. Kapok wachope gik ma Kenya timo, Adam na mpono mialer kanyo, adwa weyo gi kanyo thuolo masani. Nikech sani sirikal mineno ka bende wasupport ni. Kaluwore gi program mantiere gi kambi achiel kuom kembe ma atelo negi miluongo ni Dish AI Labs. Wan waketo lab mapani bende in iwuon isenene. Idhi nyaka Nakuru mineno lab moting'o kompyuta chini 300 kata 400 gi wiye. Ma nyithindo almost kata yudhe over 1,000 tiyo kanyo. Gitiyo ne kembe moko kendo kanyo bende iyude msachi. Kapok wachopo ni riwore gi sirikal e Uganda, ang' nawe gi kanyo thuolo masani. Biro bende kata picha mara kaka jogi osebedo kaka tiyo iwacho ni en mana mbui gin gik mage madwarore bende chenro gi duto ang'e nang'o duog mondo wadhi nyime kod okenge ma sirikal bende ponono osegoyo ni neno gigi ochopo e yo makare yena mondo medhi e kaunti ma Kisumu matura kod Caleb oyawre kendo ka wantiere kar kae iwacho ni tije gi mane mbui e kaunti ma Kisumu bende ni gino ma nyawacho ni adieri rowere osebedo ka neno kata winjo kata jodak to kata un kama untiere okenge mage moloso mondo migi ochopo makare iwinjo kanyo ka machon magweche mag tudruok noloso ko tijegi iwacho ni los wifi hubs iwacho ni kuonde mopogo digital hub ward ka ward bende ni gino ma pono usembres kaka jogo mantie kaunti ma Kisumu to kaka un wegi uneno ni tijni ochopo ne rowere yo machal nade. Koro kawuoyo Hello Cleophas, inyalo winja? Wawinje yo makare nyadhi mana nyime. Koro wacho ni kawuoyo wach mar Kisumu County. Koro Zone 01 Kisumu wachako Kisumu kae en tiere Lake Basin Mall. Koro wach mar tije mege mbui gi en adier. Mana ni koro wan gima watimo manyalo pogore maybe gi wach ma Mark Matungo wacho. To tiegruok. Koro wach tiegruok gi meke mbui. To en inyalo timo kata ne ng'ama odak loka inyalo time kata ka in gi Kisumu kata ka in e odi to mana ni koro be lure ni en gi okang' mane tiere moko matek inyalo luong ni high level coding jobs to nitie moko mayot iluongo ni low level coding jobs. Koro mane gima watimo Kisumu kae Zone 01 Kisumu. Koro waniga ka higa wakao rawere 100 koro mahiga ni wasekawo to wagone erokamano ne county government ma Kisumu omiyowa space moro kanyo masani wamedo iko mwang'e ni kapok higa ni orumo kendo wadhi kawo kendo dhano 100. Koro tije meke mbui nitiere
kendo wan watime. Gin mage? Akia ni be dwokona noromo, Cleophas kosa med dhi mbele. Gin tije mage? Gin tije mage mantiere kar ka? Kiwacho ni gin coding, gin mage mantiere kar ka? Ng'ato nyalo wacho ni watim gigi nikech sani kuma chede kale, bwana jok madonjo tije mag mbui to gima ging'e kanyo en mana online writing. Online writing ni ma oganda mathoth odhi odonje. Kendo mane gima mane tich mantiere kar ka. Debede ma achiel kuom yore mag tiyo e mbui, to bende mae paro ni e lek ma sirkal nitiere godo e chenro mag yawogi. Ma iwacho ni alwora mondo obed machiegni gi wifi. Koro mokwongo online writing nitiere, but ing'e ni online writing ok dwar tiegruok. Tiegruok moro amora e yo meke lony manyasani. Koro wan gi gik mwatimo, abro mana pimo. Mokwongo wan gimiluongo ni cyber security. Koro kopo ni in kata gi kambi, ing'e ni sani nitiere ng'at manyalo oro kata gimoro iluongo ni virus o mondo infect the firewalls kata the security ma in go mar internet. For example, inyalo kata mana idwa kao pesa e bank, iwinjo kata ni jomoko donjo cyber space mar bank mokao pesa gi yor mbui. Koro joma tiyo tich ma ensure ni koro mano ok nyal timore, keto mikakati mar ensuring ni spaces go gin safe, iluongo ni cyber security officials. Koro mano wan gima kendo mantiere coding ka en gimiluongo ni artificial intelligence. Sani neno kata kinyalo dhi itiyo gi simu mondo ilosgo kata mana sauti mar ng'ama chielo, deep fakes. Koro artificial intelligence ogemo gik mang'eny kabisa. Koro sani be yudo ka artificial intelligence ni dhano matime. Dhano maketo information e these artificial tools, dhano matimo ang'o. Ineno ka sani Dubai, kata mana Nairobi, Kilimani kanyo, ineno ka sani robot nitiere matiye hotel. Koro robot no ing'eno los gi gimiluongo ni artificial intelligence. Koro ndalo biro ma kata kidhi hotel to ibiro yudo ka koro dhano matiyo hotel odok matin, robots ema tiyo mang'eny. Koro lony no, ng'ami puonjo no, ipuonjo gimiluongo ni artificial intelligence. Koro mano be wa train. Erokamano ahinya. Ang'eni mar adek en gimiluongo ni mobile and web app development. Kata mana Ramogi un gi application maru. Kar ng'ato dhi e website, onyalo dhi e simu, odhi e Play Store, o download application maru, onyalo oro nugu message. Koro mano iluongo ni mobile app development. Koro mano bwatimo Zone 01 Kisumu. Koro mage kind tiegruok ma wan go Cleophas. Koro magi luongo ni high level coding jobs. It might be very different with gima paro ni sirikal temo timo, but mago tije meke mbui. Erokamano ahinya. Kama gintiere kar ka wakele twak John Opiyo. Bende kamilose kanyo Caleb, ng'e nang'o duo kanyo mondo miwang'o rangi kiwacho ni gin AI kata gima opogore opogore. Poth oket gima Mark Matunga bende timo Leash AI Labs. Gin mana mag rango kaka inyalo nywand paro mago mag dhano bende mondo donje weche mag mbui mondo gitiyo yo makare. Ang'o duo giri bang'e sana dhir John Opiyo ka e studio ma Kisumu. John, oyaro ang'e ni Kisumu nigi activities mathoth ahinya koting'ore kadhi mbele kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. To ketemo rango gima sirkal osebedo katemo keto e tim tich kachiel koda ka keyo degi mag mbui kata wifi kor gwenge. En gino mosechopo kare gi tije mantiere ma bende wacho ni nyaka sani onego bed ni oganda nitiere godo pacho ka. Erokamano Cleophas, wawuoyo weche mag mbui kendo tije mag mbui. King'iyo kendo sik machielo machako wacho. Tije to nitiere mag mbui. Nikech mokwongo, sani wantiere gimiluongo ni Fourth Industrial Revolution ma iluongo ni cyber physical systems. King'iyo evolution mar technology manochakore just in a brief, the first industrial revolution was mechanization, water power and steam engines. Then the second revolution wabiro wabedo gi weche mag mass production, assemblies of cars, electricity. Then the third revolution, jochakodugo olos weche mag computer and automation. Koro sani higa ma wantiere kawuono ni iluongo ni Fourth Industrial Revolution ma en obedo classified ni
cyber physical system. What do I mean by that? Ang'o manyiso gi mano? Manyiso ni kochakore sani kadhi mbele, iloso computer, tiloso a physical system maginyalo integrate to nyalo perform gimoro kaka dhano, koro machalo kaka robot. Ineno, kwang'iyo fourth industrial revolution e yore mag tije, mokwongo wang'iyo ni fourth industrial revolution, there must be a high-speed internet for it to work. There is something called quantum computing. There is something called cyber security. Machielo, iluongo ni automation of systems, then one internet of things. Neurotechnology gini bentiere kare. Koro king'iyo migawo go te e fourth industrial revolution, magi kuonde moyo onego bed ang'owa tije mag mbui gi yudore. To kadok e penjo ni be sirikal oseketo gigo makare mondo mi wane ni tije gi timore. Kane current government nodonjo, king'iyo maono mane gin godo e weche mag mbui, ne gibiro gi gimiluongo ni digital superhighway. Digital superhighway ne gidwa keto infrastructure mar offering that digital ecosystem. To ne waneno ka jatend migawo mar tudruok, that is ICT and digital economy, nochako keto weche mag mbui e town ka town, e chiro ka chiro. To gima ne timore ni ne en paro maber, nikech nidwaro ni yore mag tudruok obedi, nikech kapok ichako gimoro nyaka ilos infrastructure makare. To koro infrastructure mane gichako godo ne ensuring ni ang'owa ni internet no nitiere. Ng'eni gima pok odhi kare mondo joma tindo realize weche mag tijegi, because from daktari ka kuwuoyo, daktari as a company, that is a private firm, to ng'eyo what it entails mondo private firm oti mondo nyithindo timre nade, joma tindo otiye e yo kokalo gi mbui. Nikech kata an atimo consultancy mag ICT, most of the time aonge office, antiere gi computer ne mawuotho every time ka tich oyudore, achungo gari bath yo, tadonje tich atimo gima timo, nikech weche mag mbui, nikech ang'eyo gigo infrastructure madwarore timre. Koro inwang'o ni as a private entity ibiro yudo ka gitimore maber kabisa, lakini kuduogo e sirikal ka kumonego bed ni gi provide that environment and all the infrastructure madwarore mondo joma tindo realize weche mag tudruok gi mbui ni, nikech tije mag mbui ni, it is not about online writing. Wan gi nikech kaka kwano migepe mana webe wach cyber physical system, wan gi gimiluongo ni neurotechnology. For example, anya bedo daktari tan Kisumu kae, adwa participate operation moro matimore kata Mombasa, it will not require me ni mondo awuo ka ebi ndege adhi nyaka Mombasa, adhi atim gina duogo. Wanyalo dhi e theater room, we put all the screens together, I do the operation, to gino timore to rumo. Koro sirikal nochako maber gi keche mag mbui, to gigi pok wayudo ka gin gigo matiyo, nikech kata kidhi e gwenge mag research, right? Ibro nwang'o ni kata stima onge, nikech mondo digital infrastructure ti, mondo jogi obede gi weche mag mbui, nitiere kuonde makata stima kende pod onge. To kade beni ati wanyalo bedo gi maono ni we want to create these digital jobs for the young people. The first thing monego bed ni watimo, ere kaka wa create infrastructure mondo jogi oyud yo makare mar donjo e mbui mar timo tijegi, from teach to training. Ineno, koro mano, nikech according to me kuma bedeni, ok ane ka wan gi infrastructure moro mantie e yo moro makare, superficial infrastructure manyalo timore nade manyalo konyo joma tindo e weche creation of jobs, online jobs creation. Erokamano John Opiada ni maki kanyo ka wadwa mondo waranga ni koro tijegi kama gintiere ka gidonjo kor gwenge ka gidonjo nwa yo machal nade. Ojana mantie sani ka otieko skul mare mano mar sekondaro dhi omanyi tijegi kure, bende lwasi oselos nigi yo makare kata kama wacho ni infrastructure madwaro ni nyakoro mojwang' sani wachula ne bil moko matin kae ka watieko ka yweyo masani ang' aduogo kae koda Dr. Mark Matunga mondo mi olernwa ni en bende tije mantiere kar kacha bende moko ntiere moselos e yo makare. Iwacho ni
kaka ilosogi mondo mi oriw gi moro achiel kod kuonde tiegruok kama nitiere kata Kasarani and vocational college mamoko e kinde ma gintiere aduogo kanya koro mathoth korikete mana kar ka mondo mi awane kaka wadhi nyime kawarango ni tijegi to gin nyayudo gi machal nade in kaka jahera mar Ramogi TV kik idhi mabor. Umefikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria watoto shule, nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unabonyeza *487 *3 hash. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Aka Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log in to shabiki.com now deposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Macheni kino nyako Ramogi Jwang waseka wiyo masani kino duogen moro mara ni podikete karka penyo maduong' ahinya mano penji karkani tijegi to gintiere kanye tiloso gi eyo machal nade iwacho nitie jogo mantiere kuonde tiegruok mabende kanye kama iwacho ni pek kata duong' mar wach bende nitiere karkae. Duoke twaka kendo jo winjo kachel koda kawelo manige studio okinyi makawuono kan kae kod Dr. Mark Matunga machiegni kendo ka intiere boma no mano ma Kindu Bay mondo mi lernwa nitie gima wacho ni sirkal dhiro mondo mi
lony manyasani odonji kata e TVET kuonde mopogore opogore. Isebedo kanyo kidhiro chenro mano mag neno ni adier gigo donjo e TVET mopogore opogore pacho ka curriculum mano loso. Bende ni gino minyalo wacho ni iko ojende mondo o embrace tije mane mbui kata digital jobs gi koso giwuok oko mondo gin bende gilos thuolo mag tije ne jok moko. Lek mane nitiere godo mano ka ineno ka chenro gi duto donjo mane chenro mar jitume e kind mamoko ma bende isebedo kata kedhiro to ahinya ma sirkal nitiere godo sani. Wawacho kanyo ka wachako nitie kaunti ma Homabay kirito jatend piny Kenya mondo bi kanyo kochako limbe mar odiochieng' makiny. Bende ipani gima kama odhi chiwo ka singo kendo kata odhi medo lando ni tije gi nitiere e mbui to idhi kawe yo machal nade? Inyalo unmute mari, unmute kari chaka kendo moso kwa winji kaka ichako. Inyalo mos okwa winji telo mokwongo ka sani kinyalo winjo inyalo yawo mana mic mari sani mondo winji. No, the problem and no ga mute. Kamano. Inya mana chako goro not muted. Gine ne na wacho ni jatend Kenya mabro biro Homabay, Migori to Siaya kod Kisumu. Pod bro medo lando ni tije ba jo matindo dwaro thothgi nitiere e mbui. Niochi neno ka tungni obede platform mane nyithindo tiyo godo ahinya ne en yor mbui ema gichokorego ema gilose kata kane giwacho ni gidwaro romo gi jatend piny nodhi romo mana kodgi e yor mbui. Manyiso ni yor mbui no en platform en kama muhimu ahinya ma ji tudore mondo tim gik mathoth kanyakla oriwore kod korka tije. Awinjo zone 1 Caleb Nyairo. Project Caleb Nyairo osebet katimo Kisumu. Zone 1 in a United, I think it's United Mall or LBDM Mall. Ang'eyo en gi computers moko keto kanyo mang'eny kendo timo training. Mamano en gima ber ahinya nikech kata mana tije ma bende iwinjo kwa wachogi nowacho ni kata tudruok motudore gi sirikal mondo mi itie mbui itimo ni training kuom jumbe adek dweche adek to ikwongo ichako gi jumbe adek ma kiseng'eyo kaka inyalo tie mbui to imiyi account, imiyi address mari ma idonjo godo e mbui imiyi godo tije. Lish AI kambi ma an jakomene watimo giluongo ni job aggregation. Kineno tich maber ma Caleb timo capacity building, otimo training, otrain rowere kado train youth mondo mi gibed gi tiegruok mar tiyo tije me mbui. Watimo that training to kendo wachako wadhi e step machielo ma wakawo tijego oko pinje maoko to waketo gi kanyakla to ka wasemiyi account ma osepuonji e yor computer. Gima ber ni nyaka ibed ni ng'ama notiegore e yor computer, kata ng'ama soma CRE, kata ng'ama soma geography, kata itieko mana gi e class 8, kata itieko gi e class form 4, kata itieko gi e university. Ipuonji apuonja matin kaeto ing'eyo kaka navigate, ting'eyo kaka owinjo bed ni itiyo tich ma naomino. Wan wakawo tijego koa loka to waseketogi e dawa e dak marwa to ng'ato ka ng'ato ma wasemiyo address dhi e dagno kaeto okawo tich mowinjo bed ni otiyo to tiyo tijno. Kosetieko tijno to chako duoke e dagno to waore loka kaeto kembe ma loka go
ng'iyo ni itiyo tich machal nade kata tich marom nade, nikech wan be nyaka wang'i ni tich mitiyo no itiyo maler. Kaeto ka giseng'iyo ni itiye maber, to kambino chuli kaka in jatich manotiye, chuli directly, chuli e account mari mar bank ni, kendo chuli gi dola. Ma pesa no wan ok obinwa. Wan mana commission ma kambi no miyo kaka jok ma keto tije go kanyakla. Ema biro no. To Dr. Mark, tich ng'amutiyo tich cha. Nitiere moro kama mos kuom ng'adi ni marada mana mondo mi ler ne nyakura moke jwang' gino ma sani bende ilose. Dipo ni kambi mantie kanyo kaka jakom ema sirkal bende ni thuolo mag tije gi nitiere. Ere Caleb kanyo mantiere zone 1 Kisumu, Leshe, I-Labs kod mamoko kuonde mag nitiere. Mae kama sirkal bende gole kwan magi ni kwan mathoth mag ojende onego bed ni yude tije. Ko sirkal loso infrastructure machielo ma tije gi nyalo bedo ka ikeyo ne oganda mathoth. Yofas ado duoki mapiyo kanyo mondo ami thuolo ne joweto mamoko. Kapok aduoki, ineno gund mag tije mane Caleb wacho ka, to gi mane John Opiyo wacho go. Mago e tije mitiyo. Masche moko ng'ato nyalo kata mana ineno ginene mtoki ipuonjo riembo ma bende tiyo kendgi giwegi, do matiyo kendgi giwegi to koro dwa bede mang'eny moloyo kata mana namba mineno ma sirikal wacho go. Wan bende gima ne waduogo watimo, nwaduogo wariwore kod sirikal ma bende wane mane wachiwo paro mar sirikal mondo mi oyaw computer labs e TVET ka TVET mondo nyithindo mantiere TVET e seche ma ok gintiere class gitiyo tijego kaeto giyudo pesa matin ma gichulo godo school fees margi to machielo bende giritore godo. Kaeto bende ineno wach ma ne John wacho kata mane jatelo machon, jatelo migawo machon Eliud Owalo ne wacho ni iyawo ICT hubs e ward ka ward. An ward ma ae en Mfangano e Chula. Chuno ni mondo sirikal oket kanyo ICT hub, kata oket lab ma nyithindo bende nyalo timo nyalo dhiye, nikech mondo mi tij mbui to nyaka ibed gi tudruok ma kata ibed gi gigo minyalo tiyogo. En kaka laptop inyalo tiyogo, tablet inyalo tiyogo, desktop inyalo tiyogo, to kata mana simbe wagi bende wanyalo tiyogo, nikech nyano ka thoth nyithindo masani ma bende gima dwa tiyogo. Thoth nyithindo masani gitudore e yor mbui ka gitimo betting. Skill mineno kitiyo godo e yor betting no bende skill minyalo tiyo godo kata mar timo annotation e kambi moro iyudo ka gichuli iloso godo pesa. Koro ok en mana ni betting kende minyalo timo kanyo, kata obedo ni sirikal pok oketo ginene program makare ma e ward ka ward gin gi computers to kende TVET ka TVET gin gi computers. En mana jiwo nyithiwa ni kata mana thuolo masani kaka inyalo tudori e yor mbui no bende en yo makare minyalo tiyo godo mondo mi in bende iyud kaka inyalo tiyo yor mbui ni. To kambiwa en achiel kuom kembe, ok en kambiwa kende, achiel kuom kembe apane gin chiegni kembe 12 ei Kenya ka machiwo tijego. Kendo achiel kuom jok ma bende wakawo mati tijego gin jok ma Caleb gini e motrain. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, ilere e yo makare kendo nyaka sani nitie paro mathoth ahinya ma pontiere karka. To adhi ane ir Caleb, to kadhi ir Caleb nitiere jodak mago ma bende golo paro mopogore opogore kaka onego bed ni isumo paro kaka inya med tiego oganda kata dwaro magi e tije mag mbui kata tije ma itudo oganda. Iwacho ni opportunities gi mabiro kaluwore kod tich mantiere mbui karka. Wanya winja ne mana kaka ne giloso mana matin ma jogo mantie kanyo weche mag tiegruok mano kapok adhi e machielo jolony jopiny mano jopiny ka golo paro mopogore opogore kotenore kod gi duto kama gintiere. Wanya winja ne kana giloso kae to bang'e Caleb gi John aduogonu gi penjo mathoth kotenore kod dwaro mag jopiny. Wagombo mondo mi rawere obed gi teko mar ng'eyo kaka ginyalo tiyo gi gik manyasani, simo, laptop, mondo mi ngimagi obed mayot.
wabro kelo ji mantie gi lony mopogore opogore mondo mi opuonjgi, omigi mijing'o, kendo wabro mako lwetgi e sombgi. Sani ji mathoth loso mana gimiluongo ni content creation e kor mbui to giuso oko mondo mi giyud tich. Ka sirikal nyalo puonjo nyithiwa gigi e skunde to bro miyo gin bende gibed gi thuolo mar piem gi jowadgi mane piny mangima ka giuso gik ma giloso e yo mar mbui. Iyudo ka vijende matinde gi ino ka koro ngima osetamo gi ok gidhi maber gi ngima to koro gikawo ngimagi. Iyudo ka ng'ato dere, ng'ato tho. Koro these are some of the challenges they are experiencing. Koro bringing them together, it is a way they can talk it out. Ginyalo socialize, ginyalo share gi jowetegi, and then gineno na problem mara ni kod machielo cha. Mara ni koro ka gin together no mara ni be, mara ni tinie molo manga machielo. Opuonjwa gik mang'eny about leadership. Opuonjwa gik moko maber about science, technology, engineering, mathematics. Erokamano ahinya. Mago pa jopiny kama gidwaro kar kae. Caleb, bende yiere gino ma Dr. Mark Matunga wacho kotenore kod dwaro mag tiegruok kod jiwo weche mag tiegruok kuonde mopogore opogore mondo mi oganda wa obed kod lony madwarore mag yudo tije gi mbui? Koro amor gi winjo wach ma Dr. Mark Matunga wacho kata mane John be wacho mbele kanyo. Koro an gima nyalo wacho kalure gi nikech aneno ka gin weche adek malich. An gima neno sirikal to temo gima kata mana rais nowacho ma kata kwatemo wuoyo taneno ka donjo ka en information ok chop ne jopiny malong'o. Nikech kata kineno wach ma Dr. Mark Matunga wacho kata mana wach ma wacho we are private sector players. Koro gima sirikal nyalo timo in the words of John en mana medo infrastructure. Internet onego bed cheaper. Adier man kende nikech nyaka ibed gi laptop, nyaka ibed gi internet. Internet onego bed cheaper and accessible kamora mora. Kenya nigi advantage ma pinje mang'eny ongego. Mokwongo, sani yudo ka ji mang'eny otieko form 4 kalure gi ndalo machon. Koro king'iyo kata sub-Saharan Africa, mana advantage maduong' ma Kenya nigo ma ji ongego. Mar ariyo, ni Kenya kae ji onge wacho kisungu, kata mana ng'ato mowe mana skul gi klas 8, iyudo ka onyalo communicate. Ma is very important e weche tije meke mbui. Mar adek en niya, king'iyo koro penetration mar internet kendo, wasetemo, kata ka it's not 100% but sirikal osetemo. Koro an gima nyalo wacho kapok aduoki directly ni, sirikal onego tem e wach digital infrastructure ni. Laptops obed cheaper, desktop computers obed cheaper, internet obed cheaper and very accessible. Koro ibro yudo ka tich bro bedo mayot. Mar ariyo, en adier ni tije mbui gi nitiere kendo ging'eny, but koro onego koro information owuog clearly ni category mane. Gima mako wacho mayiego ni most of these coding jobs ok odwar prior coding requirement or prior computer requirement. Ok ochuno ni nyaka nisom computer kata high school mondo itim tij computer. Ok ochuno ni nyaka itim training. En gima kisedonjo kaka inyalo mana tiyo gi simu e kaka itimo tijegi. Kaka for example wan kapok idonjo karwa to wami a game mitiugo online. Tibro yudo ka ena talent ma ng'ato nigo. So the way you play these video games reflects on your ability to be a very good coder. Koro mane gima nyalo wacho Cleophas mondo ne atiekra gi wachno kapok adhi mbele. Koro kata wambe gimwatimo, mwaneno ka Jono wacho to Dr. Mark Matunga bo wacho, ni wambe kisetieko tiegruok mwamini to tije nitie, kendo tije ng'eny. For example, iwacho ni higa manyien, the year 2025, Africa kende, bro bedo gi nok mar tije 4.5 million jobs a digital economy. Mano mana continent mar Africa, 4.5 million jobs. Tiyudo kaka wan koro watimo mana tiegruok mar dhano 100 higa ka higa. Kiwinjo gima Dr. Mark Matunga wacho, gimiyo dhano tije dhano 1,000. Kichaki iwinjo John, maybe he is a freelance software engineer. Koro mago mana tije 1,500. Out of 4.5 million jobs, Cleophas, gidong mang'eny kabisa. Koro nego bed ni town ka town is a digital hub. In the sense ni there is network accessibility, there are
laptops, there are computers. Koro gini en gima sirikal onego time large scale. Gisechako maber, but an pod I believe ni nitiere mang'eny ma ginyalo timo. Kamano. Gima wanyalo nyiso jowa, ni ka ng'ato tieko skul sani, to pod onge gima onyalo timo. Ng'ato be kik bedi e dhot no rito information mondo chopi. Ng'ato nyalo wuok. For example, ka ng'ato ni Kisumu ka, onyalo biro zone 01 Kisumu, mondo penji ni ang'o matimore anyalo yudo tich kanye. To kata ka kuro bor ne onyalo dhi kata mana Kisumu Polytechnic, odhi e department mar technology. Onyalo biro Maseno University ka, department mar technology. Onyalo dhi KCA. Mane kaka koro wanyalo konyo. To kamano bonyalo kata mana dhi e office sirikal, Ministry of Information and Communication. Ni tije mowacho ni nitiere gi gin kanye. Mano koro encouragement mana nyalo miyo jowa e weche meke tije meke mbui gi. Erokamano. Erokamano Caleb. Ilere makare. John, akele tu kendo bende iparo ni weche mag mbui kata keyo weche gi mag mbui e yo makare. Bende osechopo e gwengewa. Sirkal nigi lek mar keto digital hubs kata degi mag wifi kata mbui e kuonde chung' od bura githoth ahinya mantiere pacho kae mondo mi giyudane weche gi mag chwalo mbui kata tije mbui mondo chope e yo makare. Bende no kang' mineno kama intiere kini kalo ahero in Kisumu kuom ranyisi degi adi ma iseneno are ne donj kanyo to bende iparo ni oganda osembrace tije makamagi mane mbui. Erokamano Cleophas. Cleophas uwe wach mbui ni mana kaka nochako. Gimoro ka gimoro nyaka bed gi backbone mare. To backbone mar tudruok gi weche mag mbui lies on the infrastructure. King'iyo kaka government agenda mane gin godo the digital superhighway. Kisomo that manifesto kaka nobedo drafted. En idea maber kabisa. Kendo en gima kobedo implemented fully to dhi konyo joma tindo e age ma wantiere. To nitiere ng'ikruok matin nikech first iwacho ni information is power. You are not empowered with that information mondo ing'e ni weche mag tijegi gin gik mantiere ok inyal yudo. Secondly, mondo empower ji nyisgi ni a digital platform ka magi tije aina gi manyalo timore nade eminyalo tim e weche mag mbui. Ineno. Then third, putting that infrastructure mondo konyo. To kase wuotho kata nan Kisumu kae yudo kuma government okete digital hub or innovation or digital incubation centers ineno onge. Because gin gik miwacho, but actual implementation on the ground onge. Nikech infrastructure ok okete e yo makare. Nikech kata king'iyo our counties government onego bed very close county this infrastructure. Ibo yudo for example if the county inwango ICT department ni kanyo ibo yudo ka they are underfunded. Then counties of Kito, for example, maybe just an example, ni ICT department and department moro moket kanyo mar yweyo computer kolel spray loso printer change tona. That is not the case. Ka government dwaro ni mondo wa roll out this digital platform mondo gino okonjo matin, they must work closely with the county government. In wards kaka migochwa kucho naneno ka MCS neloso ward offices go. The first thing that is an infrastructure. Ibro yudo ka ward office ni olose kata MCA onge gimoro amora madhi mbele kae. Koro neno such infrastructure ema government nyalo wacho niya wan kaka government useloso building ka useloso office ka to equipment onge, stima onge. Ka stima pok oywani to wanyalo timo nang'o? Wanyalo keto power, solar power systems, wane kaka wakelo internet ka, wane kaka wakelo computers ka, mondo nyithindo ma ward maka obi kae. Mano is first step. So putting that infrastructure is key. Mondo mi wa implement gini, mondo nyithiwa oyud tich, mondo wa hakikisha ni adier online jobs are available, online jobs ginyalo timore, gin gigo madier matimore
infrastructure must be there. So anakwayo ni Ministry mar ICT and Digital Economy. In fact, on Gobed, Ministry of ICT, Digital Economy and Artificial Intelligence. On Gobed ni how do they work closely? Mondo gi put the required infrastructure. It is not about urban centers. Adwani kuma school manasome bilo wani kuwa primary school Mkagu in the sub-county project. And there is a computer hub there. Erokamana enya jono piyo gima duong' anya mantiere kar kae. Mark Matunga aduoki e pap kendo kama intiere ni daktari ochal nade kae wacho ni jatend piny Kenya nigi lek makare mar dwaro gimoro mondo mi ochop kare kata mondo mi wanene kama intiere ka warango gimana achiel kachiel nitie thuolo ma oganda yudo mondo mi odhi nyime kama intiere kanyo kae temo loso mana kamera mar laptop mari mondo mi oduog mbele matin mondo mi kikang'e lal ka iloso waneni e yo makare sani inyalo unmute mari kato bang'e ng'imiya paro ka ntiere ka debed ni ntiere jok manie sirkal ka intiere kanyo machiegni kod jatend piny Kenya to kukuon jatend piny Kenya dier ni tijegi mowachogi okoromo kata tijegi nok kata tijegi ponono ka gin mana hubs maromo 12 opogore gi singo mochiwo mar tije moyo 1,100 ka ma 1,000 kigoye nyadi 12 ma tije 12,000 kama gintiere. Cleophas an anyisi ni an Kendu Bay in maber ahinya to iwinjo ka Caleb to kod John Opiyo wacho maber ahinya ni wantiere private sector kendo mano bende gima wang'iyo ahinya to sirikal bende nyaka tim mana pargi mowinjo bed ni gitimo mondo okel yot ne jopiny. Ing'e ni waduto wadhi e kanisa. Idhi e kanisa chakre ne nyuoli nyaka chieng' itho kendo kanisa mabiro iki. Kata mana weche tijegi gin mana injili manyaka yala e kinde ka kinde. Kanyo jo Gen Z odhi rowere matindo odhi e ng'anyo magi chokore mokwongo e yor mbui. Achiel kuom gima nyo giywago ahinya en tije. To nyocha ni na wache program moro ni kata higni 42 mokalo kane jo ami temo loko piny gima bende ne jo Kenya ywago ahinya en mana bende yor tije. Manyiso ni ma injili ma wabro bet wayala pile pile. To wan pogruok makoro wanyalo kelo e thuolo masani neno gima Caleb timo ok en ni wayala injili en ni wanyiso sirikal ni ma e gima owinjo tim. An thuolo moro amora mayudo mar bedo machiegni gi jatend piny mamedo paro thuolo moro amora mayudo mar bedo machiegni gi jatend migawo kata PS moro amora mochung' ne wechegi en medo paro nigi. Gine ne kembe 12 mana wacho kata maka kembe ma private ok gin public to TVET chiegni 100 gi wiye sirikal temo mondo mi giket computer labs e TVET go te kaeto gibro yawo bende ICT hubs e wards gi te to mana ka John nowacho ni king'iyo mbui moko mane jatend migawo oseyawo e gwenge gigo ok ti. Kata sani makoro an Kendu Bay ni ok ati gi mbui no, atiyo gi mbui ma mara awuon ema create mondo mi atudra godo kodi. Kidhi e gweng'wa dala kucho mauta e chula Mfangano makata ng'e ni sani kata mamwa bende koro neno TV ni. TV moneno no en a connecte e yor mbui. An gi ginene mar Starlink. Ineno kanyo jo Safaricom temo chapni godo cha. Ema kete gweng' kanyo. To bende koro kakete ni mondo mi obed ni mamwa kede manyalo tiyo kode. Atemo ke e alwora ma dalawa kanyo ma kata mane ndara oko kata mane center bende atemo ke kanyo mondo mi nyithindo kata jogweng'
manyalo yudo thuolo to dhi bet e center kanyo to tiyo kode. Manyiso ni mago pod gin mana tich ma jok ma private ema timo. Watemo nyiso sirikal kendo wamiyo sirikal ranyisi ni gima timore ni en possible. Ineno kaka lebo keto mana computers ge e United Mall. Ng'ane John temo medo yaro wachni e kinde ka kinde. To wan jo private sector. To gima nyaka bende wang'e ni sirikal ok bitimo gigi dichiel. En mana mos. Ineno gik ma sirikal timo mar tudo sitima e gwengego. Mana achiel kuom steps ma bro konyo. Nikech sani ineno broadband, ginene fiber cable. Nyocho mi jo Kenya Power pesa. Sirikal omiyo Kenya Power, KPLC, omiyo gi pesa mondo mi gike wayano kaka gikeyo stima. Manyiso ni kamoro amora ma stima ochope, to wayano bende biro chopo mondo ket internet e gweng'no, kata oket internet e skundno, kata in bende ng'ato kaka private ng'ama nigi dalane bende oywa internet obed dalane. Koro magi gin mana step ma mos. Ai winjo kacha kale wacho ni Kenya wan mbele kabisa. Nyan Dubai. To pare ni Dubai, yes, in free to connect. Kendo Dubai e piny ma nigi thuolo nigi lony mamalo e yor teknolojia. To pare ni kanyo WhatsApp mineno watiyo godo ni ok inyal tiyogo. Giloso margi kende. Kidhi China bende giloso margi kende ba ok itimango. Ok inyal tiyo. So Kenya ka bet kaste moko wan mbele, wan thuolo moloyo. To bende gimoro ma ne Kalebo wacho madwaro mondo mi amed siro ni Kenya kaluwore gi tije mitiyo e piny mangima, nikech thoth tije gi dhi Philippines, to moko dhi India, to moko dhi e pinje mamoko. Kisungu ma jo Kenya wacho en e kisungu mantiere e ngas mamalo kaluwore gi pinje gi kembe mamoko madwaro tije gi mondo mi wati. Manyiso ni kanyo bende wan mbele. Koro en mana jiwo sirikal. An awuon pok aweyo mar jiwo sirikal. Mane momiyo na tero ne sirikal paro mar nigi ke computers gi e Tibet ka Tibet, ke computers gi e gweng ka gweng. Ma mano bende anyalo pakora kawuono ni achiel kuom gik ma paro masekelo ma dhiro mbele. Koro en mana ni medo jiwo gi mondo mi wane ni gweng ka gweng bed uriri, kata ka Nyamkago kuma John ae, kata gweng ma Cleophas ni ae ke ni gweng mane. Mondo mi gigi teo timango uchop kuno. Adwaro mana tieko kawacho ni kitieko kanyo gimangi med kanyo ka itieko ni mar thuolo serumo adana ayud paro mogik kuom Caleb gi John bende gimimed kar ka nitie penjo madonjo kar ka ni tiegruok itimogi ka ng'ato ochulo gimoro koso gin moko ma itimo nono mondo mi koka giyud tich makama. Nitie ng'ama oro kae otimo computer science, ng'ama chalo wacho ni itime nono koso fee mano Jalek Basin kanyo zone mano kale to sani Kenya medo course kanyo ka kitieko korwa e gine program mar jitume moriwore gi sirikal ok chul pesa nikech waketo program ni e seche ma itiyo cha misechako yudo pesa cha ema inyalo chiwo gimoro matin mondo chul electricity e lab mitieno but tiegruok ok chul pesa. Kata mana Caleb no ko yudo pesa koa kuom jomoko to chuno ni bende ichiwe gimoro matin manyalo miyi thuolo mar mondo mi gine yud tiegruok kaeto yud tich. Adwa na medo jiwo wejende ni thuolo masani kata kobedo ni pod ok yudo laptop kata computer, to sani thuolo masani itudori e yor mbui ma itimo betting, itimo gik moko e yor mbui kanyo, itimo WhatsApp, itimo YouTube, itimo loke paro matin ni e thuolo miyudo matin no kata data miyudo matin no inyalo tiyo godo tich moro e mbui ka miyudie pesa kata ka in e gweng'o kucho mauta kata ka in e gweng' mane inyalo timo gimoro miyude pesa. Kata obedo ni sirikal pok otimo gik mowinjo bed ni gitimogo,
in bende mede jiwori ni wuon ni tang'o minyalo timo. Agoniero kamano ahinya Dr. Mark Matunga kuom wacho makare. Ang'e ni wachopo kama wachomo e giko mar chenro, to agoniero kamano kuom paro mabende sesomonwa kar kae. Kawo paro mogik kawuok kuom Caleb Nyoiro. Mane winjo kar kanyo, Lake Basin otimo yo machal nade, nitie nengo mantiere kar kanyo, to dikono jende ang'o sani ka giwuok mondo gidhi gimany tich e yor mbui? Erokamano Cleophas. Koro zone 01 Kisumu to nono. Kibiro gimichulo onge kata achiel. Donje mwaketo ni kidhi e website marwa www.zone01kisumu.ke. Koro ntiere game moro kanyo mibro tugo dakika 95. Kitieko tibiro watimo ni interview moro mar dwe achiel kanyo. Kwa neno ki chiek maber to koro wakawi higni 5. Koro higni 2 watimo ni tiegruok, higni 3 to koro wachuli maber. Koro gimwatimo maber ni wambe sami timo tiegruok to ntiere pesa mwami. Koro mondo kik ibed gi thagruok e weche chiemo, e weche kamende. Koro dwe wamiya man adier ni ane joma timo kamano. Ok apar ka ntiere kambi kata mana kama Kenya ma sami timo tiegruok timi pesa kamano. Koro mano mami mana sami timo tiegruok. Kisetieko to koro tiyo koro mano a total of 5 years. Koro wamiya bonding contract. Ago erokamano yudo thuolo machal kama e Cleophas. Kenda mor bedo gi John gi Dr. Mark Matunga kwa wacho weche meke mbui, tije mantiere mbui. Koro arwako gi Lake Basin Mall, namba wa en 0748 902 779. Erokamano ahinya Caleb kuom yudo thuolo mar bedo kodo bende studio kiny ma kawuono. Adhir John Opiyo, wach mari mogik en mane okinyi ma kawuono ka unigi thuolo mathoth akia ka festa kanyo ka untiere gi chenro mano mar lose weche mag IT, umed chwalo injili ma kama ka idhi oko. Wach mari mogik je bed mane kawuono? Erokamano Cleophas. Kwatieko an akwayo sirkal maduong' the national government mondo gitii gi counties mondo wa realize weche mag keto tije ne joma tindo e mbui. Mar ariyo gitii gi private ineno ka gikawo private sector giketo very close, gi create that infrastructure kasto gikawo private sector to implement that vision. Mano wabro realize gima duong' ahinya nikech Kenya ni marwa wate. And if you look at the statistics of techno savvy in Kenya, we are above. In Africa, we are above. Technology wise, we are ahead kabisa. We are very innovative, we are very creative. Koro oningo bedni government wa mong'ane kaka ginyalo fast track on putting up the required infrastructure in collaboration with the county governments and private sector. Mondo wa realize yini mondo timre. E Festac aneno kwadhi ne wan summit nyoro kendo wadhi bedo machielo Friday wadhi we gigo miluongo ni STEM education. That is science, we have technology, engineering and mathematics. Koro wadwa nyiso jomatindo ne kaka ginyalo maneuver in this digital platform within the spheres of STEM education. Kaka ginyalo bedo jogo makare. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya John Opiyo, ilere yo makare. Cleophas erokamano kuom loso nwa tudruok makare kendo wagone radio TV Ramogi Royal Media. Erokamano kuom tudowa e yor mbui. En gima wamor godo ahinya. Erokamano. Mano Dr. Dr. Mark Matunga ne uloso kanyo kenti chien. Dr. Mark Matunga goniero kamana ahinya kuom thuolo mar chopo kar ka ma ok en giko mar twak. Twak ni dhi bedo ka dhi nyime mar ote modonjo kar kae. Moko wacho ni nitie jok ma ikwale mbui. Cyber security ni bende adier ni wan ga kode yo makare e kindwa kaka Uganda. Waboloso thuolo machielo mondo mi waranga ne wacho ni Facebook ya mar Owandi obedo hacked. Entiere kama chalade. Waloso thuolo bila mondo walos kod jowa kaka Uganda nyalo yudo yuto makare kokalo yor mbui. Nan kaka Dr. Mark Matunga oture kodwa ka entiere kindu bero kama nyamano jakom board mar Lishe AI Labs kachel koda ka zone 1 Kisumu director margi mano Caleb Nyoiro. Erokamano ahinya. Benda wan gi John Opiyo ma en
jalony weche gi mag mbui ta enya arita e mbui agoniero kama ne John Opio bende kumdo thuolo mar twa kodwa okinyi ma kawuono nyakoro mogi jong mane makelo e giko nan kodi ka nyika Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango no pe ndala wane ka Nyalenda te daraja kanyo ko yudo Starlink kara ko yudo gimoro manyakelo internet makare uchopi jo Nyalenda dhi urumanyi tije go bende uruoko e yor mbui uritu masani twak mabiro kan twak en tedo gi chiemo ko nyawada Jailieta gi koreyo makare kanyo mondo gikona kano gitedango koso gitedo gira kete mana karka uritu masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724-177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if it doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Oyaore nyakora Mogajuanga geno ni ichiu maber kendo intiere makare kamoro moro ma intiere mabende iri kodwa okinyi makawuono e chendu machielo mar tedo gi chiemo mana kaka yude tich adek e Ramogi TV. Kawuono mana bende kaka neno mesa wakendie meso pong kendo mesa ochacho. Intiere moko ma akekata na abolungo gi nying mane lakini gidoke sungu gima waloso kawuono en hamburger koso en burger kod chips. Thoth ne nyaparo ka kinde mabende ne watindo ka jigomba ka jok mowuok e town obire boma mane gino